Erokamano nyikwara Mogajwang' usebedo kupenjo kendo kawuono ni endi akelo nu achiel kuom oganda go bende isebedo kineno kanyo endi e wang' mbui magi kinde ma bende seche moko ilimo kanyo Facebook kata bende TikTok. Kawuono ni endi biro gomba kode Jemida biro ng'isa ni ngima nochakore nade, osebedo kogo okenge mage kendo bende nyinge wuon mar Olevi to gi mano endi mar opande. Nyingi ma itiyo go opande kaya mokwongo akunga musi mokwongo nikech osekawo kinde malach ahinya nyaka wane rekod. Nyinge wuon mane opande en mane kacha chande? Nyinga wuon mane kipande iluonga ni Gregory. Gregory. Winjo kisungu Gregory. Nyinge jogo mosomo nyinge jogo yani luongo ni Dombogo. Gregory ngawa. Kauro ni pesa sanga dongo ni Gregory Ambogo. Gregory Ambogo. Dombogo no Ambogo. Ambogo. Koro nyinga Gregory Ambogo. Gregory Ambogo. Ji ohero seche moko tich mitimo online kata chande. Nyingi mar bende mbui chanade? Nyinga iluonga ni Ombuti Matata. Ombuti Matata. Mani nying ma yudi godo kanyo e mbui mapiyo piyo ahinya. E jomoko oseng'eyi ka nikech suchi. Nyiso ni Ombuti tiji mar kata bende online action nichako kanyo endi higa mane? Okay, officially makoro namwani koro mae gima dwa timo nachake 2020 mano higni sani dhi adek. Mago higni sani dhi adek. Nyaka ni chake. Mano ka koro officially. Ineno nitiere kaka jok moko timo ga gimoro but part time. Part time. But koro nodhi odonje koro ni mae koro gima koro adwa timo. Kamano. Koro mano by 2020 but gini nachako way back aparo kana ja primary na ja drama ginigo but ne pok akawe koro kaka tich madwani mondo koro atim. Mondo koro itim. Koro kaka sani opogore koro sani en tich. Anyalo paro ni kinde moko chien kana neni mokwongo ni yaro ga kelo story moko mamit mamako pacho ganda. Ing'endi kendi bi poditimo gi nikech mane kama ni chako godo. Story moko ma short to gi mit ahinya kendo miyo ganda seche moko bedo gi ng'eyo kuom gino ma sama one gi kia. Ok ang'iyo ni content mane chako godo chande ma pod dhi go mbele koso sani advance nyalo timo gima ng'ato nyalo nyiero go sasa. Okay, koro sani atimo more advance nikech niyudo ni ng'ato ne nyalo approach kodwaro gimoro modwa timo. Koro ni nyalo include ng'ato. Koro sani ok atime kenda. Don't nitiere moko manya timo kenda but koro sani ok atime kenda. Koro sani nyalo luongo ji. Koro ka sani achopo level moro manyalo luongi ni bana Jwang bi watim gimoro. Aluong ng'ato bi watim gimoro. Aluong ng'ato bi watim. But choncha ng'adhi mbele kamera kenda kanyo ta kulora kanyo ta wacho wegega. Tieka. But koro sani it is better to work as a team nikech to work as a team osamedo dhira. Koro ngiso ni iero tiyo gi jibe kanyakla. Mano. Tijni tiri nade nikech sani gina dek nyaka beni seneno berne moko richo ne moko. Ngisa ni berne ka po ngisa richo ne chanade. Okay, berne en gima osabedo kopidha. Though pod ok en like fully but asaneno matunda. Asaneno matunda ne. Nikech ing'eni ka e tek to tek but nyaka indi beri ng'ama tek. Aneno ga gimoro gi dho kisungu wacho ni tough time never last but tough people last. Tough time nitiere iye kae but kapo ni ing'ade tough times pod biro bedo. Kamano. Koro nyaka ibed a tough person. Nyaka ibed ng'ama ojing'o dende. Chwing. Koro nyaka ijing dendi maber mondo koka koro inyalo ka. Wewe nono to ng'ari. Erokamano nyaka nyikora Mogajwang' kawuono podha go mpaka kaendi go Ombuti Matata wudlu mana gi lony nyaweche go kimag bende miyo nyere mbui kanyo endi waromo kode kawuono ni endi piny Ugenya. Omedo mana lero ne Jemida ni ngimane mar bende usani kata bende miyo ji nyiero nochako karang'o. Gin richo mage miseromo godo mapek kanyo ma ng'ato penjore wacho ni anto gine mano mako chunya matek matong' danyalo ng'iyo kaka ne gini otima. Dok er ni ng'ato chako bi e field kaendi. Ang'o mano osetimore ni marach ahinya e field kaendi? Okay, koro nitiere gige moko kaka osiepe weyi. Nikech ing'eni gini odwaro much concentration. Kabisa. Koro wawuore ni koro ni idonjo kamoro ing'eni nyaka indiki. Kamano. Ine ma ndalo ma pod in head mar gimoro amora. Koro ine mi ndiko, ine mi direct, ine mi edit. Koro iyudo ni osiepe weyi. Osiepe weyi. Nikech mana ng'ani eno dich kasekate bwana ng'ani okonywa bwana. Koro ing'eni mano achiel kuom gima ne lit na an owuon. Ka koro alafu to be iyudo ni gini ok ochudi mapiyo. Ok ochudi seche michake no ok ochudi. Koro iyudo ni an nitie kaka sikul nadhi ature matin. Adhi doke. But ature. Iture matin. But koro iwinjo ka janyuol penji ni koro ne magi to koro magi ang'o mitimogi. Magi gige mok nyal konyi but samango neno jogi tingo nyamo moro nyasi obera ina ng'eni bro perform but ini nyathini ng'eni koro seche moko you don't
or you don't understand parents, but parents are never to be understood. Ena parent. Kamano. Koro kanyo kar mzazi kanyo be en ga shida matin seche moko feel ga mane yawa koro kawe gi nyathi manya tich moro manyalo timo. Kabisa. To be kiparo ni dwa dhi ndiki gi ng'ato makono ni ti idonjo sari iwuoko sapa otama ng'a ywara gi gino. Okay, kamano nyaka nyalo. Aneno ka SBN seche moko itiyo go ganda moko ma bende seche moko biro mondo tim comedy. Chunyi seche moko gombo ni ichopi tigi ng'awa mani malo ka jachanda. Kang'eyo ni chunyi so gombo mondo itigi ng'a. Okay, ndalo mane na grow, ndalo mane dongo mane pod akia gige moko. Kana tin nadwani mondo atigi ng'ato kaka Sandra Dacha. Sandra Dacha nachopo mana tiyo kode. Natiyo gi GK. Koro ma koro GK wabedo siepe. Ma koro en kapo na dhi Nairobi nyaka watim gimoro, kapo na biro Kisumu nyaka watim gimoro. Maga jok mane nadwani mondo arad go ng'ato kaka mzee Jalas. Jalas narado go, I think my first year of Usani 2020 ndalo COVID no. Nadhi arado kode. Koro an sani oken gimoro ni I'm looking up to. Ena gimoro ni bwana jogi kapo ni warado ni watim. Kaka warado ko nyalo tiyo. Ngara nyalo tiyo. Kaka ini warado nyalo tiyo sani. But ok ni koro ni abet ya ko warado gi ng'ane yawa. Ilawo mondo ichop kanyo. Ai sani to onge. Mimi ni tija. Ani se be segero sani mang'ato nyalo manyi mondo idhi. Open just schedule ni bwana Monday itima ng'o. Ili ni bwana Monday nyalo fix. Kamano. Mana mapiyo piyo ahinya ok ang'eyo ni seche moko iseng'isa tembe mikale ber miseneno jogo ikimi bende isetiyo godo. In owuon ka sani dang' kawo kata bende pap mar iluongo ni Usani makete lweti gombo nochop kanyo. Ne? Nwane penyo no? Ka dipo ni kawo sani kata bende comedy kete lweti. Zeno mondo chop e rang'iny mani higni mabiro. Bas. Koro bana anyalo kawo ji te. Teka ni ngi giri moro. Yes. Kel aket ne jopiny. Kamano. Mondo jopiny emo yier. Mondo koro gini magi prove. Gini magi prove. Ok ni aneno giri moro kibiro kikitin, takawe, tatiyo kode mondo adongra. Kamano. Koro kapo ni okete lweta ji te, teka ni feel ni mit. Kata koke mit iji feel ni nyalo. Kel. Aket ne ji. Koro wuone ni achung' ne kata TV moro. Kel. Mondo giti kodi. Mondo koro oketi kanyo mondo koro one ane tijino. Jopinye masingo ni bwana ng'acha ber. Ng'ani? Ng'ani owe kodhi us nduma. Gine makoro gipuodhi. Ka watieko nikech sama wang'wa kaendi jopiny nyalo yudi nang'o jomoko man gi arus jomoko man gi kuonde minyalo mie ji nyiero eka ginyalo yudi ka jachande mapiyo ahinya ka pok watieko. An social media platforms gate iluonga ni Ombuti Matata. Ki text an aduoko. Inbox nano ayawe ga. Ki text an aduoko all platforms Ombuti Matata except Facebook. Facebook yuda ni Matata Ombuti. Kamano. Koro kuonde gote Ombuti Matata. Kapok watieko Ombuti. Ng'eni sani joma neno video ni ng'eny mokalo. Dibed ni osemak lweti. Ingeni para ni ati ni makolwere mora nicha. Koro inyo kama penyo no. Nyisgi. Eneno gini oko bi kende. Ng'ete ng'a kele. Odwaro ni mondo koro ni kik jok moko nena. Okay. Mondo nena kende. Wadi mo gik mwego fans. Fans. Anale monu mondo kik ukos pesa mar nyiewo data. Mondo subscribe to my YouTube channel. Kamano. Alemo na Nyasaye mondo medrito ubed gi iluongo nango gi health iluongo ni ngima mochwere. Kamano. Erokamano nyikwara moga Jwang' mano endi en achiel kuom oganda go iki mag Luo ma bende olimo kawuono endi Jemile kendo go mbaka kode onyiso kuma nochako kendo iki mosegoyo kendo bende kama ogeno ni chieng' moro nochope. Orome telo machielo kama ne kendo chenro en Anna Jwang' Junior.